Moko kuom joodbura mawuok e kaunti ma Nairobi onyiso migao mar somo mondo mi koro owuog oko kendo opedhne jokenya elela kwan duto mag jopuonjre e skunde mag primar kod sekondar kaluwore kod nok mar omenda e siro somb jopuonjre maonge kod chudo e skunde mag sekondar kod primar e pachoka kata free primary and secondary education. Parliament must take its fair share of blame for having exposed our school and children to, by sending money which in their books is supposed to be 22,000, but because of a gap on scrutiny on the actual number of students, we end up getting 16,000 in the school. We must tighten the gaps on scrutiny as members of parliament and put to task the mandarins at the ministry to ensure that NEMIS actually captures the exact number of students in our schools. Kane gitwak gi jofwamb weche e laru mar od bura mamalo, bende ne giwacho ni mano kende yo mar ng'eyo kwan mag omenda monego bed ni koro migao mar somo ma onego bed ni koro dhi ne migao mar somo mondo mi okony e chwalo nyime chenro mag somo e sikunde mag primar kod mago mag sekondari nono maonge chudo. Bende koro gipako mokalo jatend migao mar omenda John Mbadi kuom ne wuok oko kendo nyiso oganda jokenya adiera mantie kotenore kod kaka sirikal osebedo kasiro chenro mag somo maonge chudo. We need an assurance that the data for all the school-going children and students in this country will be captured so that we don't have a gap of those who are not in NEMIS and we still use them to